Machiegni e chenro mar Osemoke e Lolwe Tv. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Kakamega Spanito safu goto miso. Woda bandu wana jumano mar manyien. Yes. Wadong koda jumbe 2 weeks. To watimang'o? ODM. To wamiu direct ticket nyalodia. Direct party primaries. What the team? Hey, we are going to do. We are the most democratic party in Eastern Central Africa. Bana. Hey. Kiko wondre. Yes. There's nothing democratic about ODM. No. Igo party donge. Tirwako lau party. ODM is the most democratic party in Eastern Central Africa. How democratic? That is the question. Sub-Saharan. How democratic is we ODM? Are going to do our nominations. They're going to be free, credible, fair. Hey. So by giving people Otiko Manyalodia. No. Direct nomination is part of the process. Kaya to where wetue pesa. Hey, you need to pesa di. Sani korunyisoa ni chakrejo manie. Hey. Ni wadichiwo direct ticket. Yes. Mama Catherine Moma. Ede ketho gini. No. Iwinjo mago structures mag chama. Universal suffrage. Giosego campaign. Delegates. Iwinjo. Direct nomination. Number chela top in the list onego bed mane? Ketimo nomination. Yes. Number chela top of the list onego bed universal suffrage. Nyiso nango? Jo gombulu, jo chama. Yes, yero candidate. Yero candidates. Magiero. Kama nok nyalre, idhi e mar ariyo. Consensus. Pok watemo mokwongo ni, yes. Kunyal dhi e mar ariyo. Iwinjo, out of the 4, wanyalo choose any depending on the region. Iwinjo? Region kaka Nyanza, for example, Kisumu. Kain governor moro. Kisumu yero mane? Don't governor prof. Ose yere kanyo. No, do you have another candidate? Omera. No. Owacho gimo wacho ni national TV timbre. We were at least. Iwinjo kama oshimi okeno bura winjo wacho ni gini wadhi nyaka debe. Enbe osekedo na chama. Osetimang'o? Osekedo na chama. No, we are looking at party loyalty. Fidelity. Kora penji. Ngisa ngima mheshimiwa Obiro sekonyo go chama. Penji. Loyalty metanuno erego. Yes, nitie. We are looking for people mosi chungi chama oyo. Okay, ODM kena ina tok nyithindo. Koro ng'amo ko se chungi chama en ng'a? Mirengo se chungi chama. Ingeni nyaka obedo honest. Prof ni brainchild mar ODM. So kikwa wuondre ka. Gima nyaka oyiere. Nang'o? Ni chama nigi structures. Iwinjo consensus, direct nomination, universal suffrage. To kagi amua ni imi indirect kaka ani dhi miya direct. Wasemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Kakamega Spanito safu goto ngiso. Ni neno NDC. Dia mos. Kapod wawuoyo weche mag chama wuoda bana. Yes. Kapok wabiro weche mag NDC. En era mar defection. Yes. Ni neno kaya wuot Mount Kenya giduogo dala. Giduogo Jubilee. From UDA to Jubilee. Iluongo ni ang'o maduoge nyithi gwen duogo keko dala. Kut. Ibolo na gimano kut. To giduogo. Yes. Mano nyisi ang'o? You cannot rent a Kikuyu. You can only rent a Kikuyu but you cannot buy. Okawuondi to defections zibedo mang'eny. Naneno ka governor ma Trans Nzoia. Yes, Honorable Hayemba. Nodar e duond bura mar Ford Kenya. Mar Moses Masika Wetangula. Wachne manweta. Nyocho tuoni. Nieno nyalo yombo jakom. Ni jakom yombo gokinyi na fear election. Apenji. Elek. Wuod Bungoma. Handi. Ang'o mimadho no? Be Kakoro dhako emano hinge. Where gija komos. Koro governor Patrick Hayemba. Yes. Obede mbele neka, kendo lande mbele neka, ni an chakre kawuono, adare Ford Kenya, adhiya order. Yes. Kae to pango ne kama, ima kofi, honestly. Mani luongo ni ran gunde thoth. Iki joma defect, speaker mar Senate. Ken Lusaka. Yes. Oseduoge Jubilee. Owuok e order. Oduogo kanye Ford Kenya. Ford Kenya duogo dala. Aya. Dalmas Otieno Nyamo. Dalmas Chelu yoke. Opakore ni Kalausi. Yes. Odare ODM odhi e Jubilee. Mano Migori County. Gubernatorial. Kaeto chairman kwanye. Yes. Nyo chuparo ni jakom rume ground biro ga Kalausi.
Jomigori wayudo ni uluto mbulu ne ja Jubilee. Yes. Oktim na Migori. Jubilee nitiere Azimio. Jubilee dong ni Azimio. Ang'o moketho kuro ne jakom Washington kom nini kuch jakom to nitie. Iwinjo? A sword. Yes, mano nitie. I can tell you for free. Take it to the bank. Kaka jakom. Sword wang ni wona ke machamo. Kora penji. Sword wang wona ke machamo. Yes. Mano correct. Odi ki sword. Johana mane moano jakom odhi adhia Migori. Odhi siemo wang Mheshimiwa Dalmas gi jolupne. Suali. To endo odwa bedo governor county ma Homa Bay. Money politics. Politics, man. He's a national leader. John Badi is the chairman of ODM. He's a national leader. Oyene go politics kata makisumo kata masiaya. Mano politics mar ketho kura. Mano opinion de. Okino opinion mar chama. Mano opinion de. Yes. Aya, kidhi kisika. Professor Samonge. Yes. Prof manyaka nene onyolo wayude. Aduong isi for free ni kisi Honorable Simba Arati. Ma inisego ambolo. Yes. Mi isego lopino bondi. Angisi no. Mi iseyere. Mano the next governor. Governor Makisi. Iwinjo. Jaduong miluongo nongeri ni. Chakre ne nyuolwa. No nyithindo. Professor Samongeri ameachiswa kazi. Waziri wa elimu. Waziri wa nginene. Waziri wa afya. Jodongo gi. Ang'o miyo jaduong ni okdwa dhi dala. To obure tiwe kanyo. Obure macha spend cartridge. Iwinjo. To namesake na Richard Onyonka tiwe kanyo. Onyonka nitie senator. Dhibedo senator. Odhibedo senator. Senator. Kisii town. Okay. Kisii county, yes. Okay. So at the end of the day. Sani ya wuidar, minedar, yes. Dey koni gi koni. At the end of the day, gin kora chiro mar demokrasia mar wuok e duond bura achiel dhi amachiel. Tadwa penjo, will it affect the general outlook mar Azimio? In terms of MPs, women rep? Gima miya luoro wuoda bandu. Yes. Gima miya luoro. Be isetimo research ni minono ni to duond buche manie Azimio. Onyalo bedo dap mar mbolea cha. En mar nga, wuon chamo nga. Wapura wa mnyinyi. CS Eugene. Mano ki Karagosi. Yes. Wuon chama wange wuon chama. Mache ODM makucho. Aya, koro gima dhiera. Yes. Thoth joma defect gi. Giduoge Jubilee, ok winy moro magide ODM. Mano nyisi ang'o? Idwa nego ODM. Okawuondi, Jubilee is coming out stronger. Iwinjo, kineno kaka mpangilio mar kindi chalo. Jubilee chier. Reloaded. Yes, to ODM to tho. Omiwan kaka jo ODM. Wacho kenyo. Kanya wonge. Iwinjo. Kanyo kikugwalero. Kanya wonge. ODM mathoge. Nyochi wacho kaya na ngowa. Nika luwaka. Maodwa. Yes. 6 piece. We must fight for our space as ODM. Yaka ODM Koro 6 piece. Yes. Usiepa. 6 piece. Nomination usaketa. 6 6 piece. To kudwa fair. Credible nomination. Iwinjo. Jakombe mano wacho ni 6 piece. Atutaki madoa. Iwinjo. Jakom no wacho kanyo. Jakom mano wacho ni ji duto manie Azimio mage joga. Iwinjo. Yieruru joma nie Azimio. Wekiko itwa. On 24th kana watimo sherehe Central Square. Nini town CBD. 24th mane. 24th December. Mano last year. Jakom wacho ni bwana. Gimo wacho sani matiyo. Gimo wacho last year okti. Jogo duto manie Azimio ni na Shwan. Duon bura midonje no merenge piso dino ichikori wuke lori maro dia. Ina swad nikech ina mawa Azimio. Mage joma pingo 6 inawezekana. Kain gi mari keta kara 7 piece. Oyieng. Osemoke kendo liel anomondi makoyo MC Kakamega Spandito safugoto miso. Bandu. Ninono kaka mine tengore. Were gi wach mine. Adwa iwinjo oyo gima nyaka mine mane matengore. Mine nyaka tim benchmarking. Aisha Juma nyaka bi Kisumu kama team benchmarking. Okawuoni. Aisha Juma should take lead from nani? Women rep. Makanye. Who is the women rep Makisumu? So Ruta Diambo. Koro. Ena women rep. What about you do watch moriere National TV? Gimate mo wacho. O wacho ni jo UDA nyocho bago National Delegates Conference mar puodho Dr. William Samoei Ruto kaka jachungi. Yes. Mache bottom up. Koro mache mangoa bottom up. Okay. Up bottom. Koro up bottom ni ni neno kano omio video moko ma ineno ka inongo ni the next governor ma Kilifi. Yes. Ogino ne Aisha Juma. Aisha Juma gingawa. Gi mama ngo. Mama Masingira. Miradi. Miradi. Ni koro gitengesa to gi magitengesa to mama wa. Niyo. We wacho ni gi magitengesa. Apenyi. Wacho ni according to NDC mar UDA. Iwinjo. Shape body shape. Iwinjo. I'm not body shaming but shape mar Aisha Juma
iluongo ni bottom up. Iluongo nango? To mar mama cha. Ok up bottom. Mama iluongo nango? Mama Miradi. Mama Miradi en up bottom. Up bottom. Kore wacho ni gibi team benchmarking Kisumu. Ibi ka gine Emilia Dhiambo mabona. Iwinjo? Ruth Dhiambo. Agulu pero chamas. Osemoke. Kendoliel. Anemo ni makoyo. MC Kakamega Spalito Safugoto ngis. Koro wuoda bandu. Ingeni ka oloso korka weche mag siasa mag ayany. Yes. Waneno ka tinde jatend piny owacho nigi chir mane pok odwarone. Ochoma the fourth tier. Yes. Luonge ni wale walevi. Ni ati yule jamaa sijui alikuwa amekunywa nini akatoa amri akaputa nini. Swali. Yes. Iluongo jatend piny owacho the fourth. The president, the sitting president. The sitting president. Yes. Commander in chief. Iluongo ni C. Nino madha ngosa manogolo order mar mondo milorne jo apiko. That's sorry. No. That's what penjo. If Ruto was popular, iwinjo, kenda ngi clout. Nyocho golo order ni jo pengo dio ka opengi. Benagide. Beko ndakwa zede no kanaja penga die petose. De baba wache ni. Mana incitement. De onge. De baba wacha ni. No. Mimi Jukwenguare, iwinjo, boda yote, sivyo, jogodo storm kondele ya kotosa. Omio, Ruto podonge ngufu. Okonya luongo ng'anyo. Gino paro na something. Yes. Wuod luo moro biluongo ni John Marenya. Nondike Twitter handle mare. Ni ka jalup jatend piny owacho. Omulo ge winjo ka oromo pongo lwete maber. Yes, omulo mwanduge. Warwako bi Kisumbwa ka. Kondele. Odhi kondele kacha cha. Yes. Kaeto ochaka yanyo jatend piny owacho. The fourth. Samora date mora momiyowa obi. Okadhi wacho okadhi tiyo gimo wacho. Pongi wi. Nitiere gik moko makata kitimo Central Kenya to kinyal timo Kaluo ka. To gimanya ko watch. The deputy president must respect not Uhuru as an individual but the office of the presidency. Exactly. And part and parcel of it. Yes. Kaeto osiepne moro kamiluongo ni Moses Kuria. Na ero gimane SG mar ODM no wacho. Edwin Sifuna. Wakwayo Nyasaye ni chang manyo tango gotiende bang bedo e osiptal dweche auchiel. Chango dhoge, kuo dhoge no. Iluonge ni nyama choma. Kuo dhoge no. Nitiere weche moko honestly e 21st century. Higa mar 2022. Ok inyal chiewa kendi mako microphone ka kamera menyi kaka menyowani. Kae tiluonge dhogi. Ibukori. To ng'amo yanyo ni. Mae ng'ama nochulo ne fees. Kendo kanyo ne Dr. Buroginga no wacho maler kabisa. Ok inyal yanyo ng'ama no teri sikul mopuonji mabende mbas wuonu. Chieno kiyanyo. Wini kanye. Bekonyi. Kaeto bende Senator Kajwang' bende nokwanye. Yes. We are very proud as Luo people. Nagimi yanyo no. Oyanyo jaluo. Imachi longo ni profiling to NCIC pod olengthi. Poko ngiyo ng'ato. That is ethnic profiling. Iwinjo. Onego appreciate gi kit chwech to kawuondi an nadwa penjo. Kuria mayanyo jaluo. Ni uncircumcised to nyigi wane momiyo ich. Kendo ero marach. Ero marach. Deure akia kamushaliwa kamene weso. Respect, we must respect each other. Correct. Yes. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spalito Safugoto ngis. Wuoda bandu. Wan gelet makende. Kata wanyiero wan gelet. Yes. Wan kaka members maga Men's International Conference. Yes. Jakoma no wewa. Iluongo ni Jaduong Honorable Jackson Kibor. Prominent businessman, farmer, polygamist, philanthropist. Yes, polygamist. And the chairman wa mar Men's Conference. Wan gi kuyo, an gi book. Na neno ka gino poemo kalo. Yes. Senator James Agri Orengo. Bob Orengo. Mano the next governor Masiaya. Angisini, it's James Agri Bob Orengo. Okay. Luos and titles. Kora nuane. Yes. James Agri Bob Orengo. Bas. Chuor Murungi. Yes. No pwe Jaduong Kibor mokalo, Honorable Kibor. Yes. We are shocked at the profound Kizungu madongo of the untimely death of Mzee Jackson Kibor. Loved by many. Yes. Hated by women.
To maja duoki bor. Yes. Aneno ka thoth ji ne wuoye ahinya kendo no trend. Yes. No trend for the good reason, no trend for the wrong reason. Kabisa. Kalisto wino poko miwa program. Kalisto wino. Eh. Okay. Hivi young do kadi. In the young do kadi. Yes, mimi nok dwa kanyo mine. Mine ok dwa kanyo. Apart from the wives. To bende sama koro thono ne luonge agent meeting Yes. men. In fact, after burial, Mondo wa year the next we have a special meeting, but for now, I want the acting chairman wa. Iwijo. Atuoli is the acting chairman. Okawuondi. Mok Mohamed Lali. Bilal Ali cha en number 2. Mano ja Mombasa cha. Mano interim. We ma serious. Iwinjo. Atuoli sani ngeni loka. Koro Bilal ni mama kone. Atuoli koduogo to kawe. Iwinjo bang mano to team election. In fact in every region nyaka IBC landi. Nyaka IBC landi. Nyaka bed gi position election mo dhi yen. To gimomora gi ngeni tho mar jodongo joma dongo. Yes. Gichalo jomonge thoge. Jaduong' wacho ni nitie kaka no saje panga. 200 acres per child. Per child. Ini nyalo miyo nyathi nekadi. Ko pango gige maler moriere gimora mora ni nyathi moro ni siji ni bro kelo udhiaka ni kia dhie kot chang'o ni machige matin nyachira manyocho weka kikuchan mama no we uru gi mare mopogne mo wene ocham. Yes, anto manyna uru namba jawade mathin. Namba oko nya namba nga mama matin cha mondo ala mona ngotimre dong dende pod ni gi Osemoke kendo liel anomoni magoyo MC jaka Kamega spandito safu goto ngiso. Adwa kwedo wach mask koyo. Mask nyocha ugolo ban ni mask koro kwanya tiyo. In fact uketho gino. No, mask sani okanya lengo maro. Iwinjo? Okinyal lengo maro. Maro kanya lengo. Maro nyocha lengo town ya Kotosa. Obadho jomodak gi mare town. Merni. Obadho. Tingeni kiwe about mask. Tingeni ni gima serious kato bedo ni ero wanyiere kamano matin. Nyocho ahero gima nyocho director mochune weche mag thieth e county ma Mombasa ncho wacho. Yes. Mano mama ndio ngeni mama ngawa Pauline Oginga. Man in the first family the jomago ala first family. Ike. Isa wacho. Yes. Ncho wacho ni in fact nyaka nyocho lande ni ongerwa ko mask. Joma dwa kawo chanjo onge. To chanjo to top. Chanjo to yes. Nikech giwacho nangowa ni hawa kama utae kago jatend migawo nyocho se wacho nangowa ni kiporwak mask. Why should I? Ni mano corona serumo. No, corona poko rumo. Go for vaccines. The booster shot. You say you do booster shot. Booster shot. And nyocha you do booster shot gi kuo no kawuondi. Kama. Sana ngi ngufu. Sana go round sadi. Osemoke kendo liel anomoni magoyo MC jaka Kamega spandito safu goto ngiso. Koro woda bandu. One locker. Yes. His Excellency, the Right Honorable Dr. Raila Amolo Odinga chuma lieto kwanyal mako gi lweto adipo kastimo wang'owa. Wuon Raila Odinga Jr. Wuona keyo. En loka e piny London. UK. Nyocho dhi neno ball. Gima dhiera. Okay. Mata wacho karwako element. Uchwanyo baba wai. Dega kaka baba wuotho. Kendo umiyo Kipchumba Murkomen chima mane pokone. Arsenal is a fake team. Oh no. Oka unja Arsenal. Udhi kuno wi baba. Jo Arsenal Saka giluongo ni Saka. Baba. Gilange. Baba. Charity Ngilu. Peter Kenneth running mate. Yes. Mano SCP Senior Counsel. James Agribo. Video listener. Baba Tuoli. Yes. Chairman wa mar men conference. Gitwe scarf maber kabisa kendo gichwado jeans ya Kotosa. Sport shoes Adidas. Gidhie Mirati. Gibetmos. Dineno ball. 90 minutes. Kae tigo Arsenal team baba kobero piny. Arena okata mbele TV. Pap wuon gi Liverpool. Ariyo no. Peter Kenneth, I don't want anybody to talk to me. Gilu. Yeah, let's go back to Kenya. You deka ka baba ngoro wuoth. You Arsenal chwanyo baba ne baba ka wuoth. Kae to miyo thuolo Kipchumba Murkomen. I'm glad you went to Emirates. Yes. And your team was beaten. Can you learn to graciously also accept defeat just as Liverpool Baba, apart from the football tournament, no dhi ng'iyo kaka stadium chalo.
Opogore gi gima nyocha ginyiso ka ni tutatengeneza kila stadium kwa kila county. Baba no the land Etihad kaka chalo. Mondo wager moko kako sevedo president Kiwich. Machana exchange program. Okay. Exchange program. Baba no romo gi ji adi manen loka ni kato compare ne gi limbe mar jalop jatan. Baba had Luos in the iluongo ni Kenyans in diaspora. In diaspora. Iwinjo? Mana chiel. Baba bedo kod twak gi jatan migawo mochune weche mag lweny. Yes, jajes. Wang'ni bwana. Mar adek baba romo gi jadolo maduong' mogik mar Bishop Anglican e piny mangima. Iluongo ni Lord Bishop Justin Welby. Ne kaka baba odimbore. Yes. Wacho ganio baba muganga. Mama uganga. Adong kanisa. Dong baba ja lejo. Oyo bwana baba ja iwinjo Jaramogi Adonija ne ja lejo god kwero. Koro mano tadie. Yes. Jaramogi ne en ja lejo. Baba nowacho ni oyo wuono ne ja lejo, amba nyalo bedo ja lejo. Angili warawa. Angili? Does he have a Christian name? Angili dong warawa. Iwinjo baba onge Christian. Outcome. Mar visit mar baba. Chatham House. Yes. No golo twak. Weche mag demokrasia, corruption. Yes. Mo wacho ni an awuon Raila Amolo Odinga kochopo tarik 9 dwe mar 8 kosetim yiero to ayombo. Yes. In the landa. Koyombo moriere. Okay. That was a statement. Man was a mistake. That was a mistake. Doge no kiere ngama yombe. I mean, the only people more compete go. Baba sani compete gi baba. So Baba is competing against himself. Yes. Himself. So nobody can defeat him. Macha ne both mar nini. Both mar language. Ani lewo ngecho. Niko yomba. Ngama yombe. In short, yes. Limbe mar baba anyalo wacho ni dongo duka wuono. Was fruitful, productive, yes, fruitful, constructive, focused. Yes. Kendo no wuoyo kaka iluongo ni presidential. Material. Presidential material. Ki compare gi jabo pata goga cha. Ma wuod Sugoi. Yes. Embuluongo ni the fifth. The fifth. Onego tim benchmarking ewi gimiluongo ni international diplomacy and international relations. Mano dong kisungu. Diplomacy and relations. Wacho kutoke wacho. Awacho. Osemoke kendo ni Anomondi Makoyo MC Jakakamega Sparita some gotomis. Wuda bandu. Wadhi Homa Bay matin. Yes, the great county of Homa Bay. Homa Bay ka magi mwase wacho. Wangia yeni maybe nitie jomoko mabende gin jo pitipiti mano asiaya ukelo ndewa. No asiaya okalo Lwanda Kotieno. Yes. To pore gi pier piny kocha jo. Ndewa. Wangeni gin jo pitipiti. Otela gi nga. President. Jack Songo. Homa Bay is the only county with the president. To be Jack otimo penj. Kose no time Gotieno. Jack ne mako jo ywaka. Nino keto timo penj godiechieng. Yes. To ng'eyo ni en active Gotieno. That's why it's going to fail. Practicals. Koro kiloso about penj. Yes. Josiai ma jothuru. Nyithindo 40 gi Abuoro secondary school. Yes. Alego Usonga. Kwalo penj mar chemistry practical. Practical ikwalo nango? Mano penj sama tandi. But it is very you penj ni okoka. Practical ikwalo nango honestly. Practical exam. Bunsen Bana ikwalo nango? No maki 42. No tergi edo kawuono. Gi jopuonje moko be motingo nyaka principal mar sikul no, japuonj mar chemistry, lab technician, akia okang'eyo. But amor gi Professor George Albert More Magoha. Yes. Orido. Magoha korido otimo face value. Penj no se liko koka. No se liko. Uno joma liko. Kiswahili no se liko. Ngeli giri. Wadhi kelo emergency paper. Kinyalo pare emergency paper. Nyaku cham emergency. Koro Homa Bay kana chiko wacho Homa Bay. Aisa Ogwe. Yes. Luongo ni Janabi. Mano $1. $1. Yes. Koth wuon chiemo. Mago nyinge te. Notimo launch. No launch. Yes. Nineno caliber mag leaders. Nelich. Peter Pondo Kaluma no endorse Janabi. Homa Bay Town MP. Tick. Ni kare inyalo endorse anybody. Yes.
Kingio ngwech mar governor Jadima koro launch. Homa Bay Mama Gladys Wanga, High Excellency. Nyasuna. Ilungi ni High Excellency because of why? And mwashemewa. High Excellency mani lungu mana first lady. No, the governor. She was a commissioner. Title. Lungi ni commissioner. Commissioner. Gladys Wanga Nyasuna. Correct. High Excellency. Umaena. Ginjari mwasa launch. Yes. Wono chieng okangeni pod ritamo. Haya. Dr. Kidero kangeni pod ritamo. Magwanga dongi wono chieng. Maybe ose launch. Chini ya maji. To poko duongo wa. A whole picture mar launching and everything. Yes. Onego beni sama wa launch wago kwano maduong no kay intention mara sama launch ni. Ango mo nego bena uso sama launch. Sera meka. Sera meka. Abigero nderni. Iwinjo? Single mothers adhika te. Kaka baba nosewacho. Baba care. Iwinjo? Koro kingi opinion poll. Ujo party. Yes. Oma benga mani malo. Magwanga. So wono chiemo se kao gini. Ukipenja ni followed by who? Okay. Wadwaro ngama lead no kende mane ngama dhi miyo ticket. Okay, on ground Jaground on ground. Jaground winjo Magwanga. Jaground winjo Magwanga. Yes. Awinjo ni tinde ni mogo galofo. Mogo galofo. Party winjo Nyasuna. Winjo nga. You were about party kwa tiko gini. Yes. Senator Fred Outa. Ruath Mang'ute romo jok. Mang'ute no setor. Goro nukuodo wiye nutemo goye, utemo njawe, utemo kuodo wiye gi welo, chieng' manukelo Azimio Kisumu. Koro nyocha embo yudo platform kaduka. Liel. Yes. Ni ubiro, ni udwa ta nyasi mar liel, to ene wuon liel. Microphone. Luel ni e gwenge, machane japati manotho. Aya. Yes. Embe no japati. Okunyal kelo jalibamba ni dwa ta liel, to en ok MC. Oyudo microphone. Okao. Ong'iyo ji. Otwoni Nyasaye be neno. Yes. Nyasaye onyalo keluka. Notieko nang'o? Ni konge pako gabna. But I think it is wrong. We need to be political tolerant. Gima notimre ne papcha. Ayie kodi Senator Fred Outa. Winja. Wach liel okede siasa. Yes. Wabiro iko, waikuru, anema tao nyasi chakruok nyaka giko. Kato kotieko. Yes. Oendos Senator Nyamunga. Yura. Aweni. Cham nyalodia. Ibe cham pesa utamos. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Nyaka jumano mano makinyo diche market korma kokalo e Lolwe TV nikech gini en marwa. Oriti masani.